Belinda Adhiambo. Bang'anyo mag Azimio mag sundo piny owacho ewi pek mar ngima mar weyo ji mayo 30 ka wito ngimagi e lwet obila. Riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza koro yie mar duogo e mesa mar twak ma kamano idhi tayo kod komiti ma jokanyo 10 e bwo thek ma jatend piny machon mar Nigeria Olusegun Obasanjo. Chris Owino nigi ler mathoth. Ndalo machuok kende bang' ogai mar Azimio Raila Odinga yango e twak mare kod jofwamb weche maok e pinje maoko ni jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan ne obiro e pacho kae jumbe 2 mokalo mar tayo twak e kinde kod jatend piny William Ruto. Adiera koro oyangore ni kweth ariyogo dok e mesa mar twak. Kaluwore gi oboke mane ochwal ne jofwamb weche kod jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi e lo riwruok mar Azimio, twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza idhi tayo kod komiti mar ji 10 e bwo telo ma jatend piny machon mar Nigeria Olusegun Obasanjo. E obokeno, riwruok mar Azimio onyiso lit margi kaluwore kod tulo, thoe mag jopiny kod kethruok mag mwandu mag jopiny mane okwako pacho kae kinde ng'anyo. Azimio osingo mar miyo luor katiba kaachiel gi tieko ywaruok manie kindgi kod Kenya Kwanza e yor kwe. Kaluwore gi obokeno, riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza dhi gwelo ji 5 moro ka moro mar chugo komiti mar ji 10 madhi tayo twak. Komitino dhi ting'o ji 4 maok e od bura, tend kweth ariyogo e od bura kaachiel gi jokanyo mamoko 4 ma ok jo od bura. Riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza osebedo ka isundo mondo bed piny ma timo twak kaka yo mar tieko gwandruok e kindgi bang' ng'anyo mane oweyo ji 37 ka owito ngimagi. Pok ong'ere ni twak dhi chakore karang'o ka Azimio osingo mar biro chiwo ler e kinde mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.